ahinya to lake mokech go kata koke mogwari go nyabedo kacha ni onge kose nango manyalo miyo ponono wayudo jotelo moko ma oseket wacho no osebed kod penjo ewi kaka gibedo kacha ka gitiyo. Kaka wacho ni nitie joma ne yud gi mibadhi gi yore ma opogore mane EACC nowacho ni jogi ok nyal dhi mbele mondo gidhi ma gi campaign kata gibede yore mek siasa. Gima timore ni wan gi na wache last platform wan gi problem mar interpretation mar laws kaka wapimo chike. Iyudo ka EACC ntie kaka en gi structure mare. Ineno ka en gi chairman, ineno ka en gi CEO, ineno ka en gi investigators makanyo. To joma telo ni Anti-Corruption Commission ineno ka gin joma iyiero gi kokale od bura. Ineno ka nomination gi base political. Koro mano in ranyisi ok ginyal deal gi political cases. Nikech wazungu wacho their hands are tied, ok ginyal. Ineno ka ntie kama gichope magi wacho no ok ginyal kech koro powers gi ok nyal ginene kanyo. Adwa ng'isi ne ntie telo mar EACC manan go gi hope ne dhi kelo pogruok EACC. Jatelo man gi chairman ndalo moro mar Patrick Loch Lumumba ne en jatelo mar EACC ndalo cha. To kano odonjo to oloso gi teko sana. To wacho ni en ng'ama koro odwa deal gi rech madongo gi rech matindo. So rech matindo gi gin joma poko mulga to gibedo involved e kwalo pes jopiny gi different cases. To ne ko bedo kanyo for a long time. Ng'e gima notimore kanyo. No kanyo kendo wakelo Dr. Mumu Matemu, wadhi wakelo Dr. Wabukala ma en archbishop, former archbishop. Majino ng'eyo coming mar Wabukala ni di miyo di loko. EACC kendo wadhi miye teko mar biting kaka ji wacho no. Cleophas kama gine ko timore kendo wadhi wa mi Reverend Bishop Oginde Sani chairman me Ethics and Corruption Commission. Beose lose weche leadership for a long time. Kendo en jatelo mawinjo sana kiwinjo hope en gi program maber sana e radio station kendo mal leadership kod ma dongruok gi. Ten geno nani odhi loko kaka commission otiyo lakini okane kantie pogruok. Pogruok dhi bedo mana ka system ma waketo go jotelo mar Ethics and Corruption Commission oken political. Okobed ni chairman kata CEO mar commission no o respond kendo odhi to unanswerable e ng'ato. En answerable to bunge, en answerable to jatend piny. Koro mae gima nyako rang mokwongo. Ni commissions gi ma chik wacho are independent gi ma kendo gi safeguard positions make leadership gi report e inga. Mae gima nyako rang mokwongo. Ndalo moro wach moro wokani ni nomination mar Mike Sonko in 2013 nikech Kenya Anti-Corruption Commission no yude gi weche moko mek rochruok. Kendo yunjo ka ndalo cha obedo en gima ni public domain. Ondike gazette nkode wacho ni certificate mar good conduct no bedo issued kendo Anti-Corruption Commission no bedo ordered no mi certificate no a state house.